E kaunti ma Kisumu, wanyalo wacho niya, wasebedo gi dok chien ahinya mar arita. To magi wanyalo wacho ni kelre gi dhier. To ma, jok mantiere madwa tich onge gi kuma gitimo. So mano koro inyalo bet ni koro ginyalo rango kaka ginyalo yudo gik moko to giyudo gik moko e yo manjore. To gima lit ahinya ni jogi ng'enygi gin jok matindo, rawera. So mano nyiso ni ka rawera ok yud tich, gibo timo gimoro amora mondo bende gin be giyud kaka ginyalo dak. Nyithindo ma waneno sani nitiere nyaka nyithindo mantiere e skul mantiere gengi. Koro mano nyiso ni ka gin nyithindo matindo, wan kuma rach ahinya to mano nyaka warang kaka waloso mondo alwora ma Kisumu obed ni nyalo dak maber kokiluor. En kar kamoro amora obed Milimani, obed Migosi, obed Nyamasaria, obed Riat. Ok wadhi maber. To mana kaka iwacho kanyo, iwacho kanyo ni joma tindo ema thothne